siasa Anyang Nyong'o. Umbe mar siasa lach kendo ong'eye paw siasa kod telo. Nonro mare hie to chalo nade kowuok e tinne. Anyang Nyong'o masani ja higni 76 paro sigande kochakore e nyuol mare. An kanonyuola ne an nyathi gweng', manosome gweng', mane kwayo dhok e gweng'. Moa kanyo kakoro dhi somo oko Alliance High School higa mar 62 koa chiegni yudo huru. Nadonga donga ka nyathi gweng' madhi kwath to duogo to madho nyuka gokinyi to dhi chiko bie godhiambo to jobie gokinyi to miyo gwen to kwath be nahero ahinya gidhi dwar kwadhi kwath. Sombe ne chalo nade? Nyong'o lero ni osomo e skul primar Mandiru chakre higa 1953 nyaka 1961 kapok ne odonjo e sekondar ma Alliance. Nasomo Ndiru ema nasome to ne en about kilomita 4 kata 5 koa e dala. Koro nwawuotho ga gokinyi wadhi warie skul to duogo godhiambo. Samoro kata chiemo ma sa 6 ne ok ne yudi. Ne waringo ga to wadhi aora Kayie to wamodho pi mang'ich. Ae kwaduogo to wapono mapera gonjak to wachamo to wadok e skul mondo watiek skul. Bang'e Nyong'o nodonjo e sekondar ma Alliance e higa mar 1962. Tiegruok mar mbalariany noyudo Makerere e piny Uganda kod mbalariany ma Nairobi motelo ne medruok somo e piny Amerika. Kane atieko Makerere puonjo University of Nairobi matin kaka special lecturer. Bang'e to koro adhi Chicago timo postgraduate work. Ngima mar Jakristo, ngima ma nyaka ne ilu kendo irit chik, mane en kotenore gi telo mane nitie e odgi. Ka wuongi Canon Esbon Nyong'o ne jadolo kendo japuonj. Min gi Dorcas Nyong'o kopogore kod telo ne kanisa kuom higni mang'eny, ne en jakeno mar maendeleo ya wanawake ndalo mane Mikai Phoebe Asiyo ne jakom. Nyong'o yango gima omiyo nochako nyathine mar ariyo ni Lupita, nyadendi ma bende oseloyo mich buora kuom tuke mag sinema. Kaka nonyuol e Mexico no Nyasaye nomiyowa hawi. Koro nwachake ni Guadalupe kwaluwore gi tim ma jo Mexico. To kitende gi nying matin tiluongo ni Lupita. To siso mare kod chia mar telo nochakore kanye? Kana adhi Makerere higa mar 2 1969 ema noyiera kaka president mar Makerere Students Guild. Magi manotimre na pod an Duke Boy. Elaya chielo nogo mar telo ne oyudo jiwruok mar donjo e siasa mag mbalariany. Chakruok wuodh siasa ne ok yot kata kamano, kendo ne ochweyo make e piny Uganda wira ne obago ng'anyo e mbalariany. Ema jo sirikal ma Uganda notamwa no kodhi e town no kwa demonstrate. Koro giloro rangach ma Makerere koro nwadhi demonstrate e university kanyo motegno ahinya. Koro sirikal ma Uganda ng'ani en ja Kenya to dwa kethonwa university. Koro ema ne gibiro magimaka magitera Lozera ni wadwa loso sirikal. Kane meko mapile nobembe Makerere, nochune mondo many yo mar dhi tieko tiegruok mare e piny Mexico. Ema jogo nong'iyo yo moke university kanyo, ne wan gi Willy Mutunga giri. Ni une moparo noketho university, koro sasa ato gimako wa gitero wa iye. Koro Jaramogi olungo ofise ma Tumaini House. Timo kwane ong'iyo kaka jogi dhi koda ni. Jogi nyalo lal koda nono nikech kata mera mo mane tiyo Mombasa ne gilal go nono. Koro koda ni nerari kaka nyalo timo. Ema na nyise nyade jo UNESCO oro na barua moro na di Mexico University El Colegio de Mexico mondo achak ni Department of African Studies motegno. Kora wuotho ka immigration office for about 7 months. Kadoro passport kwa ndiko jo UNESCO ni gini rita wa yudo yoro bila yudo koro bang'e enitie mindi moma ne tiyo kanyo ema noneno Roma moluonga. Bang' duogo kowuok Mexico
higa 1986 nyaka 1987 ne gichako kedo mondo tend jatend piny Kenya kindeno Daniel Moi oketi telo makare mar demokrasia kaluwore ni kindeno ne nitie tungni mang'eny mar mondo mi piny Kenya oyud lokruok. Ne wan ji auchiel kano wachako, mane en Raila, mane en Mwite, mane en Orengo, mane en Manyara, Gitobi Manyara, mane en an tae bang'e wakele Mukiza Kitui. Iwinjo. Nyong'o osemako lemo mopogore opogore mag telo. Nyong'o osedhache siasa ka ja od bura kendo kaka jatend migepe magikone ochiew bedo gavana. Kom od bura ma Kisumu Rural ne omako bang' yiero ma higa 2002. Bende obedo jatend migawo mar thieth e kind higa 2008 nyaka higa 2013. E bwo loch gwenge, Anyang' Nyong'o obedo seneta mokwongo ma Kisumu kokalo e ombulu mar higa 2013. Lemo mar gavana ma Kisumu ne oyudo kokalo e yiero ma higa 2017 kendo osebedo kotayo kaunti no. Jopiny ma bende osebilo tende ni kod paro mopogore opogore. Gipime kod ngero mane joluo goyo ni sembe ipimo kod nyamin mare. Gik mang'eny ma gavana otimo kod mang'eny bende moko timo. Odwa tiyo e town side. Odoge reserve mar oko mar town. Bendo teme. Simba kinyago e bedroom. Omiyo ke Nyong'o chako gi Kisumu to ma e bedroom mar Kisumu. Koro ko miye tam mar ariyo. Koro ko dhi yawo bade, gich bade bende dongo. Koro ko dhi yawo bade, koro chopo Nyakato, to chopo Seme, to koro chopo kuonde go te. Edward Kochung, ma oseng'iyo Nyong'o chakre higa 1992 yango Nyong'o kod gik moko adek. Ka Nyong'o no odhi e tich mar minister to donjo office manotiye treasury. To yudo secretaries mosebedo secretaries mag other ministers. Secretaries go nokonwa ka wan gi Victor ni ng'atu ni en odonjo office ka saa 12 to wuok saa 3 gi saa 4 otieno. Nyong'o mako simb ng'ata mano bende matama kako gine. Mano e Nyong'o, mano to kata ano kanyal, mano ta onge ng'ama seneno. Jowa masani kata obed mana MCA, kata obed mana MP, en gi ji osiepe to kiyiere ni kinyen gi lane ariyo. An Nyong'o line ne pok no chenjo. Nyong'o lero ni siasa ok yot. Geno mathoth mar jopiny ni kuom jatelo ma omi ting' gi jopiny ogogo. Owacho ni pod ok oweyo chia mar bedo jatelo, ema omiyo pod omedo jiwore mar telo e thuolo manitie mag telo mondo mi okony jopiny e yore mag dongruok. Erukamano jokanyana. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha owacho ni en kod geno ni chenro mar somo